Ya para mogia tuanga geno ni bedo jojo sek majaber an ber cha an tie an gima kendo an kare kabisa. Kori chima kawono wuok Okelo County Mami God. Kamoro ni uli sub county. Don't worry, kemarin kata bangga di kesempatan deh itu deh sama tuh. Ini itu sungai mana nih? Sukari itu deh. Aduh aduh, opengnya teh, kata nggak tanya lo juga nggak? Nyalo itu dong. Ya itu tengah itu ya. Wasatimo kamano wadhi e dho masin warege kwasarege olokore pi to wadhi waole tangi koselokore tangi koro idhi kawe gi kanyo kinene kaka odhi. Kanyo koro wabira kama kosapange ka ma koro ma wakawo to wakele ka ma wapange ka ipango ka mora nikech koro dwa lokore pi kamano koro ikawogi ka ikawe ka tichuoye e masin kama tolokore pigni tolokore pi olokore pi koro kanyo ituome koro ka besen osepong' tiole kube watere do kendo watere mach kocha mosaolni en opong' koro itere kucho koro wakwano mtungni wamedo kwane kaka odhi nyaka 20 nono koro kwasepong'e kamano 20 ema dhi losonwa pesa kocha owuok mama chal kama rangine chal kamano kosachiek to en gima ler kabisa kina niang' bedo ga rateng' kamano amanyiso ni koro ka waseyudo pi niang' to wachako wuok ka wadhi kanye kocha wadhi e kendo sawa kendo kwani waluwogi ka nikech ka emigole koro wanyalo ng'ado wang'ado janeno marwa ineno kwasepudho wakelo niang' kiwacho ni nitie kaka ipangogi nikech masin monego bed ni rego nitie koro ikawo niang' ipango kae maber aeto bang'e masin kosewire mowire maber togolo pi kata kihero waluongo ni sup kata kihero to inena pigno to pino kochopo e besen mantiere kae kata ndo mantie ka tituomo kiole 20 liters koseol gel 20 liters to pod wadhie kuma wadhi luoro achiel kama nyaka kuma koro wadhi neno kuma mach nitie manyiso ni nyaka chwake donge nyaka chwake mae to bang'e ni wuon ibiro neno nguru ma wadhi loso wadhi uru koro kwasekelogi kae watimo nang'o? Kwasekelogi ka to waterogi e iye ka waole pipa kaso ichwake wamedo pi maoro koso en pigni kende pigno en pigno kende wamede to waologi pi kubeni 21
Aito bang'e to watimo. Bang'e to wachwake. Wamoke mach. Tichwake. To mach ma onego bed otiyogo onego bed mach maliet ma ore koso. Nyak waone ko mach mondo walaw kode sa. Mondo bed nguru. Nguru kore chwake mach moore kabisa. Mondo lokre gima nguru en. Kore en mana kedo kaka koro maliel wakedo go kane. Mondo dhi e nguru. Joka ma uwinjo. Kwase olo 100 liters koni, 100 liters kota. Owacho ni mach onego bedi en mach moore, madhi ng'wech mondo nguru omakre piyo ka walaw sa. Nikech pesa emo adich godo, to kata kwa adich gi pesa, be nyaka wa make sure ni gimoro amora mwatimo be odhi kare. Aya, koro mae koka wachako koni ineno ka tich tire. Manyiso ni mach moro be liel koni, mago 20 liters moko noseol kanyo ma hawa kar. Dongi. Aya. Koro Fred ka oseikore titime nang'o kitmadare ni oseikore. Koseikore? Tigole kanyo tiye piny kamacha. Kacha. Wadhi ng'wangi kacha. Kwaka kori rude. Ma dong ineno ka koro poto. Obire nguru. Mana kamano nyako Ramogi Ajang watiyo kidieny mokwongo. Wadhi wako dakika moko matin wadhi yweyo ato bang'e waduogo. Kidhi mabor. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ringreni wuoyo to be ichiko iti. En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono kecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro Ramogi Jwang' Friday supuzo wake. Saa 10 dakika paga beach na saa paga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo ka odiochieng' ma kawuono adwa napar ni antie county ma Migori kamoro ni Uriri sub county. Odiochieng' ma kawuono wadwa puonjore kaka iloso nguru. Jomoko luongo ni sukari nguru, jomoko be denda ni nguru. To thothne iwacho ga no yudore Rongo, Migori county koni ong'eny ahinya. To nikech kawuono an gi japur ma iluongo ni Fred dhi leronwa ni ang'o monego bed ni timore kuma koro ineno achung'e ni. Magi te wamedo puonjore to mane chenro mar pur gi ohala. Daher ng'eyo Fred ni koro kane wasea kacha ni wacho maber ni kwasea kanyo to wakete ka. Yes. Kaita ang'o matimore ka? Koro ka kumwae kwasa kacha to wabiro wakete ka. Ma ng'iso ni koro warude. Kaka ineno koro rude no. Kosa rude kamano maber. To wagoye randa maber kwasa wakete kamano to wabiro karka. Kwasa biro karka wachako keto gi e donde. Koro ineno kuma koro wadhiye ni ma kori kwe kaka ineno jalno rude no. Mano kwe mondo lokre nguru. Opoti. Wadware mopoto mwakwa kete nguru to bedo gimoro masawa. Koro wakawo wale doni. Iwinjo. To pi moro bo wadhi bedo go ka. Kaka koro mapi. No sawa mapi miluoko go donde. Ndobo wadhi bedo go ka. Koro idhi ol koro jaluoko to keto na ka. Tatoke taketo ka. Iluoke tatoke takete ka. Koro sani pokno gike e toko no. Emomiyo pokwa podi kwe. Koro kangwa ka to wadhi watuome to wakete ka. Yes. Yeah. Ai, odoliet wadhi miye seche moko matin mondo okwe ai to bang'e wan gi pika to wan mwatoke koso ng'ama luoke chai ma. Ng'ama luoko donde an matoke. Oh. Yudo ka no poko macho rome maber mondo mi oting'e. Koro gi kama nyakwa weyo ywa mondo kano kelo nguru mamachwa. Nguru ma kata kitoko e dol tiyudo ka onyalo miyi pesa moro ma ok onyalo orore. Kitoke ka pod onumu odhi orore kopukore. Sami puke kaka ineno koro wago achiel kuom maka ok odhi bedo gima machwa piny ka.
to kitoke gi sani pod odhi sonyore. Pod ni owuok akopoto koro kandana. Yes. To chuno nyaka ket gima ne loko, sai nyaka ket kumoting'ore malo matin. Ka kumoting'ore malo ineno mkebe ni emomiyo losne mkebe. Mkebe ng'iso ni katikete maelo kacha. Koro onge richo nikech en gi kikombe ni. Koro ko kikombe ni to kosa gine kama chemo nyalo kawe to wakete gimoro koro en nguru. Sani to wanyalo kete mkebe to wakete lokanye nikech lokanye mochung'e maber. Ka watiyo ji mang'eny ng'ama make nitiere, ng'ama luoko donde nitie, ng'ama kete kacha nitie. Yes. Yeah. Ma nichako gini adi kata ndalo mano? En gima osebedo katimore e alwora mar kor gweng' ka en gima nochakore chon ndalo mar pur tiang' odonjo. Koro ji nochake mos. Koro kaka gimoro medo dhi mbele, kaka paro medore. Chon nitiyo gi kendo achiel, sani watiyo gi kende modhuro. Chon niteno atina e kidi mokaw kato yie kato ten. Sani ng'eni neno kochwe ni nyaka kama mach ringe magol ni nyaka bola oko. Yeah. Poko kwe maber, to nikech chenro ni en ni watamoni kata wanyisi gigo matimore. Emomiyo wakaw mana ariyo kende, ineno kako time, ol pi mang'ich kae, to ket containers go iye, aeto otoke mane toko do. Ondonga yude. Kamano. Aeto kose toke to be imule gi pi mang'ich kendo, kichaki pande kae. Donge? Ay, kamano. Koro iwacho ni positivo gi ka wabiro ka. Ang'o ma koro timore? Ma koro satoke. Ma koro sabedo pesa. Koro en mamanyo market, koro wakawa kat wapuke kama, kaka koro wapuko mano. Ma koro en pesa mono wamanyo e kucho. Haya, adwa ng'eyo ni obedo kata kose osetoke onya bedo seche adiwa kanyo mondi kapok otieko. Momiyo macha pod waweyo mondi pok oromo. Kaluwore gi dakika motieko. Kot gole kopoto, onyalo tieko bang' dakika dakika 20. Odhi kaka 20 moro. Obedo ena sawa kama. Yeah. Koro wapuke to wakete gima chalo wheelbarrow kama. Koro kwapuke, ipuke tikete ipange wheelbarrow. Koro magi wadwa golo ka. Koro ipuko. Koro wan gi yien aina ni, neno yien aina ni. Ka ma en yien. Yien ni mwagoye kama. Ng'eni tiang' gi gin mopogore opogore. Koro samoro tiang' no wa kuma rach, nyaka yude koro atin. Samoro tiang' wa kuma ber, kaka lopwa ni ng'eni en lo man gi tiang' maber, nyaka yude kowuok malando kama. Yes. Koro kwa kanyo to wapuke to wakete ka. Anyiso ni goge, neno ka goge. Koro ikawe tigoye yien wan go ka. Gagoya ok okethre. Koro kaw ma. Goye kama. Neno ka kowuok mayo. Goye maber. Gagoya ibe gagoya dhi wuok. An badwa goye. Make kama. Ni sama na gol. Bang' toke koro mokwe maber ma enguru makoro yie. Pesa ni chiren pesa di? Chiren siling 90. Mae siling 90.
90 bob. Kae mwaka ogie twakito gi ewiye ka. Koro kae osaye kucho. Kae twakite ka. Koro mae kumwa waluwo gi aluwo ewiye kanyo. Koro wapango gi apanga. Kamano. Nyinga Frederick Otieno Oyusu. Mae biashara mwaloko dala ka. Mae ohandwa, mae tijwa mwatiyo. Koro kaka wasagikani nyinga namba mar sime 07 46 81 2107. Niwane namba no? 07 46 81 07. Odiochieng' ma kawuono nantie county ma Migori, sub county mar Uriri. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walim, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 2360. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email address marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. To gi kinde ni, yena mondo kwayo mar koyo ni erokamano. In jal mobedo piny chake no chak ta chenro nyaka sanie. Chopo giko karutho ye, wachak paro ngima manyiko. Gana Lori, nakola. Mondo mine chenroni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com